Komanda mar obila ma kaunti ma Baringo Julius Kiragu komakore kod apisa mag obila ogolo chiwo mar chiemo kod mwandu mamoko ne skund jogo manigi ng'ol mar winjo kod neno ma Kabarnet. Chiwo ma kamago nogol kod apisa mag obila ma South Rift e kinde alam mar goyo erokamano. Kopogore gi skund Kabarnet, chiwogo bende ochwal ne nyithindo mochando mowuok Amaya, Sunrise Children's Home kod Shimoni Children's mayudore Eldama Ravine. Komanda Kiragu nogo erokamano ne jopuonj kod tije mag sikundno kuom chiwore mar puonjo nyithindo manigi ng'ol. Jatend sikundno Eunice Chesang ne odwoko erokamano ne apisa mag obila kowacho ni chiwo ma kamago biro konyo e kedo gi nok mar chiemo mathoro bedo e skundno. Ambaye mnafanyia hawa watoto wetu ni kazi ngumu ambaye tunaelewa kutokana na ile shida ambaye wako nayo ya maumbile, na tukaona kwamba ni vizuri, the best thing we can do ni kuwapea chakula ambaye iweze kuwasukuma. On behalf of Kabarnet School of Deafblind, the children, the board of management, the parents, we really want to thank you, idara ya usalama, for this wonderful gesture. Umesema umekuja kwa kiwango kidogo, lakini sisi kwetu hapa kile kidogo unafikiria ni kidogo, kwetu hapa ni kubwa sana. In fact, you've really touched the lives of these children and the lives of all the children in this school. And thank you so much for the encouragement you've given us to us that maybe you are not appreciated for what we are doing, but God in heaven can see. And we really want to thank you this day and all the Department of Security kwa kukumbuka sisi hii shule pia leo na kututembelea katika kiwango hii. Sisi tunashukuru sana, tunasema asante.